Wach mar siro jatend piny Kenya William Ruto. Sifuna to osewacho awacha aching' e nyim ji te ni obiro yie timo gimoro amora ma chama owacho mak mana siro jatend piny Kenya William Ruto. E ok apani mano to koro pache kaka Edwin Sifuna, senator ma Nairobi. Nikech ODM en chama mar demokrasia kendo ng'ato ka ng'ato oyiene bedo gi pache. Mak mana ni ka chama obedo gi paro, ka chama obedo gi paro, iseneno ka SG marwa somo statement kata ka nwabedo gi the first central committee kata bang' lal mar party leader marwa, ne wasomo statement manowacho position mar party. En position mar party sechego ma SG ema nosomo statement, ok dichiel, ok diriyo, ok kata sama ne party leader machon nitie, kowacho ni wan ei broad based government. Statement wacho kamano. Wan ei broad based government. Even though as an individual osewacho ni en ok onyal support, lakini nikech chama owacho ni wan ei broad based government kendo ne wa sign MOU, osomo kaka SG. Kendo wawacho ni nyaka wateg chambwa. Mano be. Kendo nwawacho ni wan e broad based nyaka 2027, to kochopo mbele ka to jochama be bro chako kaw decision on kaka wadwa dhi mbele. Mano be ne wago, nogo e sei mosomo. Omiyo pache kaka SG, pache kaka senator ma Nairobi, kaka jatelo mare en owuon nyalo bedo mopogore samoro gi paro mar chama, lakini ka chama ose make a decision ma binding to party discipline, mondo wabed gi progress, nyaka jochama te, particularly officials mag chama, nyaka pronounce that position. To kendo osetimo mano previously. Udhi riembo Sifuna, gavana? Ah, ng'ama iriembo e chama onge. Onge. Otimo ma ere makosa motimo momiyo iriembo? Ng'ama iriembo e chama onge. Nikech chama nyalo bedo, ji nyalo bedo gi paro mopogore opogore e wi weche. To mano ok nyis ni riembo ng'ato e chama. Yeah. Nwaneno ka party leader ma en Dr. Oburu Oginga.